Millicent Adhiambo ni kanyo dachoko nopat jopiny okonwa ni nyaka sande jopiny wacho nade bidhruok mar jotelo tiende nang'o jotelo makare gi gin ga jok mage bende wan kod gi e bunge marwa ma pacho ka bende wan kod gi alworawa e bunge ma Kisumu miwa network Millicent Adhiambo Kisumu chiewo nade machiegni ma en Bakorom. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwa wuok e apaya Oginga Odinga kotenore kod thor wach ma wan godo mar ng'eyo ni to jatelo winjo bidhre yo machalo nade, to jatelo makare winjo bed gi timbe machalo nade, to kata seche ma en e apise owinjo onyis tim machalo nade, to seche bende miyiero jatelo owinjo yiergi kaluwore kod kaka en koso kaluwore kod deo wang'. Magi moko kuom paro mwadwa ni wang'e kuom jopiny mondo ginyiswa ni to gin giparo nade. Jatelo winjo bed jatelo makare yo machalo nade. Machiegni abo chako kodi mondo mi inyisa ni to iniparo ni jatelo owinjo bidhre yo machalo nade kata jatelo makare en ng'ama chalo nade. Erokamano, an iluonga ni Isaya Onyango. Jatelo ng'ama iluongo ni jatelo mokwongo nyaka obed ng'ama jaratiro. Mar ariyo ng'ama iluongo ni jatelo nyaka bed ng'ama winjo wach. Tiende ni okawo wach koni gi koni advice kae to tiyo godo kaka owinjore. Jatelo nyaka bed ng'at ma tolerant. Onyalo winjo wach makoni ma ok ni kare, makoni ma ok ni kare, to keto ji piny kendo wuoyo kodgi kendo nyiso gi yo makare monego gilu. Jatelo nyaka bed ng'at ma kama odonje okelo riwruok, ok okel pogruok. Jatelo nyaka bed ng'ato mangimane gi kite gi kaka en ng'ama oriere, mawacho gik moriere, kendo ok ng'ama jathua makama wuoyo koni kochopo kacha ni dhoga no kier, wacho ma dhoga no kier. Jatelo dhoge ok kier nikech jatelo wacho weche mabeyo pile. Adieri moloyo kata kaka thurwa ka ei Kenya kama wantie ni wadwaro ni mondo wabed gi jotelo moriere. Jatelo nyaka bed ng'ama kawuoyo to joma winje, joma nene, joma ong'eyo ni ma jatelo. Nikech ka ok iwach weche ma nyalo riwo ji to tiende ni pogo ji. Kipogo ji tiende ni tendi ok ber. Nyaka ibed jatelo maketo ji kamoro achiel, riwo ji kendo ji wacho wach mowinjore e kama ji nitie. To sama igoyo gi kogno mondo mi oyier jatelo makare, ang'o mowinjo ng'eyo? Owinjo dew wang' ng'ato koso winjo yiere kaluwore kod timne? Chik noselos e Kenya ka mano okel gi miluongo ni chapter 6. Matiende ni idwa ni ong'ini kamwa ketie ni in ng'ato ma weche mag mibadhi bor kodi. In ng'ato ma pod ok oyako gimoro kata okawo gimoro e yo ma ok ni kare. Gimonego ng'i sama iyiero jatelo ni kamwa ketie ni idhi rito mwandu kata idhi rito gige jopiny kata gige jomanade. Nyaka ibed ng'ama oriere, ma ok jamibadhi, ma ok janek, ma ok ng'ama jamiriambo mawuotho ka dhi kacha gi ka. Jatelo nyaka yier kaluwore gi chike man waseketo ni jatelo bedo ng'at ma ok ojamibadhi. Ok ne kaka kuom ranyisi ibiro yudo ni wan gi jotelo moko ma nosetwegi kata e kot kucha, moko be pod nigi cases to pod ochako duogo kete mondo tel ka. Tiende ni sama koro en kanyo no otiyo gi chike mar nego gik mane oyalego kata mane owachi ni notimo e yo ma ok ni kare ka. Mane momiyo wan gi chich gi ji duto ma osebedo jotelo moloyo joma ne nigi cases to chako kawo milemo ni mondo chako duogo tawa. Erokamano ahinya. Machiegni mana mapiyo in inya wacho ang'o wach telo? Erokamano, an Gilbert Obuya, jatich ma Kisumu ka, aja ohala ma Kisumu ka. An kawuoyo wach mar telo ni. Telo chakore gi e ot. Telo chakore gi e odi. Nikech kija nyuol maber kata jatelo sama in janyuol in jatelo e odi. Ka ok inyal rito odi maber, nyiso ni kata ok inyal rito. To kawuoyo telo mar jomoyier kata joma jopiny noyiero, wacho ni jotelo ok onego bed ng'ama iye wang' mokwongo. Jatelo ok onego bed jamirima. Jatelo ok onego bed gi joge mawacho ni joge mohera, jogi ok dwara. Nikech sama isekawo ni jomoko ok dwari, onego iwinj pat mar joma ok dwari gi mondo iwinj to ere kama ikethe mondo mi ilosi. To ere kama idhi maber kik mori ahinya kiridori godo. Nikech jatelo en ng'ama ng'at ji te. To kawuoyo telo kendo mar kata mana telo mosebed kiyiero kaka igo kogno. Go kogno mar tendwa mar Kenya kaendie onego bed ni jatelo ma iyiero iyiere kaluwore kod gik mosebedo kotimo kata gik ma ji oseneno kuome, qualities mosene kuome emomiyo iyiere. To ok onego bed ni iyiero ng'ato nikech gima en godo kata mwandu ma en godo. Jotelo ma Kenya ka nitiere moko ma dhi yiero ni mondo yiergi tiyiere
to kiny ne gik manowacho ka jatelo kosingo gimoro ne biro timo gini gimisingo no onego itim makata ka bayi to onego bayi percent matin to ok onego bayi percent mang'eny kaka moko waneno sani. Omiyo akwayo ni jotelo miyiero kata kiwuoyo wa jotelo gi bo bedo jo adieri, jatelo nyaka bed adieri, nyaka ibed ng'ama wacho adieri, nyaka ibed ng'ama oriere rekod mari ler chakre tin e aodi kaka nawacho cha nyaka oko kama entiere. Ru kamano. An Nelson Odire ka wuoyo kuom jatelo nyaka bed ng'ama jadieri. Mar ariyo, jatelo nyaka bed ng'ama chiko ite ne ywak mar jopiny. Kech samo chiko ite ne ywak mar jopiny eko biro ng'eyo ni jopiny wacho ang'o. Jatelo ok onego bed ng'at matiyo ji kod thuon kod agoko. Nikech kitiyo jogi kod agoko to mano nyiso ni ok in jatelo molony. Jatelo ok nyalo onego bed jamriambo ma gima wacho kawuono opogore gi gima kiny wacho kendo kiny. Jatelo nyaka ng'e lit mar jopiny. Ka koro wantie ni joma wasebedo kwayiero jowa ka to chuny lit mar jopiny ok giwinji sama gibiro giwuondo ji kod pesa mondo yiergi gi miriambo kosa gisekawo telo to koro gik mariche mwaneno. Kinyinga iluongo Alphonse Odhiambo, ajatich Kisumu ka. Ng'ama jatelo nyaka bed ng'at mani kare. Nyaka obed ng'at mani kare kochakore e ot nyaka kama koro duogo tiyo e offices mag jopiny. An kawacho gini gima kaka nanene nyaka kwa winjo kaka jatendwa moro nosebedo ka wuoyo gik mowacho goyo nyaka jo media kon gi kon. Tineno ka ng'at mo lead marwa kaka ng'ama president nonego bed nosewuok oko mo okwero gik machalo kamago ko defend ng'at jo sectors ma jatelo ng'at ma ene moyiero kaachiel gi jopiny wuoyo ne jo media jok mopogore opogore. Ochalo ng'at ma nigi teko ne owuon koparo ni jok manotere kanyo en mana jopiny. Koro ng'ama pod onego keto rie wach ni moriere en jatelo maduong' ma en President William Ruto. En ema onego be kako ng'iyo kako keto ode in order. Ng'at moro ma wuoyo marach ing'iyo kaka edosewuok no nyalo defend gik mang'ane osewacho. Tineno ka oling pile kata mane dala ka in kod guok ineno ka dhi kayo ng'atin nyaka ichuni nyaka guok chung. To ma ineno ka wuon dala maduong' guogige kaya ji anyhow to kochogi. Koro miyo en telo ni noko yiere mani kare kata jok manodhi noko timne gi kogno maber, noko go gi kogno maber. En mani ananyalo wacho ni telo en ni iluonge ni scratch my back and scratch your back. Jogo manogwonyo ng'e mamit negi omiyo kaka nogwonyo ng'e mamit ne. Jogo manogwonyo ng'e malit omiyo kaka nogwonyo ng'e malit. Koro miyo jatelo wuog oko wa piny ok mor kod kaka waneno kaka piny dhi. An kuom nyinga Josephat Oduor kawuoyo about leadership jotendwa mag Kenya. Mokwongo gima duong' ma nyaka jatelo ng'e. Jatelo onego bed ng'ama ong'e Nyasaye eko onyalo deliver ne jopiny, onyalo bolore ofise kama entie. Emomiyo do kata mana Kisumu County ka wan gi jotelo mang'eny kata mana e taondwa ka matiyo gin gitiyo gi korgi ni gin gitiyo. Mano ok inyal tiyo jopiny kigo kori, mano ok en leadership maber. Koro okwa jotelo gibed jok machiko itgi, gibed gi good advisors, jok mang'ado negi rieko kama mondo jopiny oyud konyruok. Jopiny inyore through telo mana goko kata kidhi offices wa madala ka gi mag county gi iyudo ka dhano go mna kori wan e power ng'ano osewacho mano gibi konyo jopiny. Koro wakwayo nyaka jaduong' President William Ruto odog chien, piny inyore ong'i ane yo monyalo konyo go Kenya noso yiere koro ng'a konya tiyo ne jopiny. Eru kamano. An kuom nyinga iluonga ni John Obiero. To kwayo piny gi jotelo manitie. Waneno ka jotelo sani gin jok moko molokore mopogre gi jotelo man waneno chon. Jotelo masani gin jotelo mamanyo igi kaka ginyalo chiemo, kaka onyalo kelo siep ne giger gorofa. To wande wakwayo jotelo mondo gibede jok moko mabeyo kit oganda mang'eyo ngima makiny kaka ji biro dak, giger ni ji skunde, gikelnwa modern masani. Giwe bedo jok moko ma ka ng'ato dhi ofis odwa ng'iyo ne sijini yuora owadwa semeji. Wan de wang'iyo kit telo mane joma chon ne nigo kendo kaka ne gidak. Ne wayudo kaka ne giongoza jopiny kendo ne gitero jopiny kama jopiny nyalo dhi.
To sani wanwang'o ka jotelo gin jok moko molokre ma kata koseyieri to en okelo siepegi, en okelo jomoko. Koro kaka sani koro de wang'iyo ranyisi gi Mr. President. Mr. President kendo en ng'at mawachore noluoro Nyasaye ndi. Lakini kwang'iyo kite kaka jatelo to waneno ka kit telo to onge kuome. Waneno ka en ng'at moro ma ok ojali ngima joma kiny. Odwani mondo ng'i ngima jok ma biro dhi mbele gi ber piyo piyo, lakini ok obi ng'iyo ngima mar oganda makiny. Koro wan de wakwa jotelo mondo gibed joma beyo, moluoro Nyasaye, moluoro ngima dhano, giwe bedo jok moko ma ngima dhano chalo ni gimana tugo. Koro wakwa jotendwa ma Kisumu kae, gi Nyanza te, ubed joma beyo, weuru bedo jok mohero chiemo, madwa dhi adhiya koni, kiny in koni, kiny iwero Raila, kiny iwero Ruto. Wabedo jok moko ma kadhi e yo achiel to wadhuro e yo achiel. Weuru bedo jok ma jomibadhi. Kamano. Mana kamano Cleophas kaka iwinjo moko kuom paro mowuok kuom jopiny ma Kisumu ka bende iwinjo ka giwacho ni jotelo owinjo bed jogo maratiro. Jatelo owinjo bed jalno ma koluwo yo achiel to mane moluwo. Ok moro ma iwacho ni awinjo ka ng'ato achiel owacho kanyo ni ka ogwony ng'ei mamit to imbe ng'ama ogwonyo ng'ei mamit no emi gwonyo ng'ei kaka no gwonyo to kogwonyo malit iduoko ne kamano. En wach malit ahinya. Ka kamano kionge penjo aduoko ni e studio mondo idhi nyime.